ahinya Sharon, achiel kachiel kawan Jaramogi Oginga Odinga kuma ringre ji 26 masani ne gichopo 27 odiochieng' manyoro bang' ng'at achiel nyocha wito ngimane otieno mane piny orugodo nyoro. Kawuono igolo ringre manokwongo 26 mondo familia magi okaw joheragi oter pacho kuma gibro budho kodgi otieno nyaka kiny okinyi mar ngeso ma ibro kawgi matergi alap manaki primary school kuma alam makende moriwo gi kanyakla ibro timnegi kapok oduoknegi kendo ir familia gi mondo ng'ato ka ng'ato okaw jaherane omi kopo mogik kaka owinjore. An kaendi gi moko kuom familia go anyalo mana tang'oni gi sani nitiere jogo ma osegolo jowetegi magi sani nitiere kaka familia neno jowetegi mondo gi sani neno ka nitiere kachicha nitiere anyuola mosegolo watgi kendo gi rango ringre watgi noero mondo mi gikawe gitere dala. Gi thuolo ni endi abro mana golo ganda matin mondo mi atang' ni gisani nyalo neno kanyo nitiere kaka oganda bende aneno ringre jowetegi mondo mi giting'e bang'e gitere pacho. Gisani kang'iyo kane ane e pau kar ringre ma Jaramogi naneno ka ringre malaro 20 osegol magichiegni rumo kuma kang' osegol gi te to ji bro mako yo motimo nyakach. Kaka inyalo neno kanyo mana achiel kuom sanduk moting'o ringre ng'at achiel mar ji 26 go eko ma sani eni joheragi neno ka nigi lit mokadho kaluwore kod tho makoch manokawo ngima joheragi masira mar apaya manotimore juma mokalo kane gia iko watgi moro Nyahera. Wadwa ni wakaw thuolo ni endi wang'e kaka wanyalo go mbaka kod jogo ma osechopo kaendi mondo mi ginyiswa ni to jogi masani gikowogi giweyo fuok machalo nade. Nyalo mana loso kodi matin, nyalo nyiswa ni gisani odiochieng' ma wuon ugolo jo unyalo malero ni to inichopo ka igolo ang'oni to fuok mane ma ng'ama noyudo ajali kendo ngimane nothono endo we ugodo anyuola amakoni. Naomba niongee Kiswahili. Mimi natokea Tanzania, sehemu za Shirati. Acha tu nikushikie. Asante. Nimepoteza rafiki zangu kama watatu kwenye familia ya mzee wangu kwa rafiki yangu Tedo wangu. Tunatoa pole kwa wafio wote na waliopoteza ndugu zao. Mungu awasaidie, muwe na nguvu. Tunaomba tusafiri salama, Mungu atusaidie, lakini tunatoa pole kwa familia zote zilizopoteza ndugu. Asante sana. Asante sana. Abro manateri iri jonga machielo mabende adwa ni onyiswa ni to chopo kae mar golo ng'awa to ang'o ma ginyalo wacho kotenore kod wach machalo kamano. Give way. Pero kamano ahinya. Mana mapiyo adane alos kode mondo lerwa ni to owito ng'awa to machiegni mos ahinya ichopo kae to ng'oni mane wito to fuok mane mowe anyuolau mar jonyakach ma wuok na. Pero kamano mal owito en owadwa kendo fuok moweyo maduong' e dalawa en achiel kuom joma nyiche ne telonwa dala gimoro amora mwatimo kata wadhi wuoth kata waloso weche mag dala mane achiel kuom joma nyicho telonwa ka achiel kod wuonwa bende maginindo go kamano. Nyicho gin ji ariyo ga dala gin manyicho wategemeagi kuom weche duto mwaloso e dala kendo kopogore gi mano en ng'ama nyicho nigi family maduong' kendo en manyicho chung' e family kowetege madongo wadgi maduong' nosenindo en ema koro nyicho chung' kaka ng'ama tayo dala en kod nyithindo en kod mine adek koro mago duto oweyo to e sama mawuoyo gi nyathine machogo nyonego bed ni donjo e university makoro pod ok wang'eyo to wadhi timo nang'o. Koro wan gima walamo ni Nyasaye mondo otelnwa e dalawa mondo wabed achiel mondo weche duto mantie dala wan jok makoro dong' mondo wadhi walosi. Koro chenro mane ma un go kuwuok kae? E chenro ma wan go kuwuok kaendi wadhi nyaka dala ma seche gi endi e dala kuno wan kod welo mang'eny, wan kod mpangilio mathoth mag dala makoro wadhi kode to wakikete bede dala overnight kawuono kiny wadhi lemo negi e skul ato wadhi kane kar dakne. Mane chenro ma wan go kaka wadhi bedo kod welo e dala wa kanyo wan kod liete ariyo machuno ni nyaka wabed gi mpangilio mag jariyo go eko. Mosura ahinya. Okay, machiegni.
Duncan Ochieng' Opiyo, achung' e lo kanisa, wawito Bishop wa John Paul Orinda nochung' gi kanisni, nyithind kiye to gi jok mane ok nyal. Ji mang'eny ka ng'ato nene piny to dhi ire, ng'ama ne winjo ji. Koro e bwo kanisa, aneno ka kanisa nigi lit. To walamo Nyasaye mondo omi jo Nyasaye chir, mondo wakal nikech ok en kende, owito jotelo. Odhi gi jotelo mang'eny, kaka kanisa wachiel, wawito ji 16. Koro en lit mang'eny momakowa. Mosurainya. Mana kamano Sharon, winjo moko kuom anyuola ma bende owito jogegi kotenore kod masira manotimore mako juma mokalo e alwora ma Kisumu Kakamega machiegni kod Coptic. Winjo ka giwacho ni nitiere jo kanisa ma kanisa gi kanyo giwito oganda maromo 16 gino ma oweyo fuok maduong' ahinya. Magiwacho ma pod waluonu achiel kachiel nyaka ang' chop giko mondo wang'e ni to chenro machalo kamaeni biro chopo nade. Sharon, kionge penjo taduogo ni studio. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo Hagonyi, mano mar mondo mi idhi nyime, mano mar luwonwa chenro, mano mar alam